Ramogi TV, Migori. Jatend piny Kenya William Ruto kwayo ne oganda jo-Islam e kinde magitieko tweyo hawi maber. Ruto chiwo ote mag hawi maber ne jodin salam e kinde mane gihingo nyasi mag Eid-Ul-Fitr. Jatend piny Kenya bende kwayo oganda mondo chung' kachiel kendo lam ne piny Sudan kaluwore gi tulo ma osekelo midhiero e pinyno.